Jopur ma pacho kae koro yudo fuong'ruok tong' ka migawo mar pur e pacho kae oketo okenge manyien mabiro konyo jopur e bedo to kod yuto maber. Mano ler mochiw to kod jatend migawo mochung' ne weche mag pur Peter Munya. E seche mabere koro noyango lipot manyien mabiro keto jopur okonyre ahinya mago jopur mag niang', chai kaachiel to kod cham moko mopogore opogore. Munya osingo keto omenda ne counties mopogore opogore to kod kuonde tiegruok mondo mi tim godo nonro moloyo to wi wach sukari ka jopur bende yud anena kothe mabeyo ma ginyalo pidho mondo mi koro kelnegi yuto makare. Korka japur niang' e kaunti ma Kisumu kotele kanyo kod migosi Richard Ogendo onyiso mor mokalo kaluwore kod okang' ma bende migawo no osekawo e duoko geno jopur niang' kaachiel kod jopur mamoko. Munya ne loso e boma ma Kisumu. Mar price stabilization. Report ni tije maduong' en kelo haki ne jopur mar niang', mar ng'iyo ni japur mar niang' oyudo haki ne sama ichule niang'. Kendo wach maduong' kendo mochako ng'iyo en ni ka dipo ni pesa ma japur niang' olwar ahinya, to nitie pesa mar fund moro mabiro bedo mabiro compensate japur mar niang' kuom lal mare no. Report no bende golo ayanga linkages manitie kind county government gi national government kuonde ma gipogore gi kama giriwore, mondo jopur kik bed confused ni ng'ati mang'o e sector. Koro wamor ahinya kendo warwako Mheshimiwa Peter Munya, to koro gimomoro go jopur mogik nowacho ni en support Raila Amolo Odinga maneno ka piny okethore. Koro wang'eyo ni mondo tijegi odhi mbele nyaka jothurwa gone Raila kura, nikech minister ni osewach ni pod obiro bet kanyo. Gima lich kendo mowacho ni sugar sector en viable en mana ni japur jok matimo milling nyanyasa japur, mano wacho kabisa. To kendo mano gima osebedo ka kwaywago, kendo wamor kabisa ni wang' ni wan gi minister ma focus ne kendo ng'iyo weche japur maloyo weche ng'ata ng'ata. Director, in gi penjo? In gi penjo? Anada penjo achiel duoka. Owacho ni sekta mar pur niang' dhano kik chal nikech en gi yuto kendo oganda nyalo time maber. Kamano. To nitiere jowa ma samoro ne chunygi osechako golore pur mar niang'. Koro special appeal minyalo bet godo ne ogandawa mapuro niang' kaka jagoro mar Kesga. Mokwongo kaka jagoro mar Kesga, sama owuoyo kodi ni komed nengo japur mar niang' pesa moyude tan, tiyudo ka kambi mag binafsi gi ng'ado pes japur siling 250 kata siling 300. Report ni keto huyanga ni mano en gima gi dho ngere wacho ni illegal. Omiyo yang' anyis jopur mar niang', ka nyi puro eka 3 to puodho odong' nono, in kata gi eka 7, med puro niang' nikech kuridhisha mkulima. Sawa sawa. Ya pili, tumesema pia kuna changamoto zingine mingi. Kuna changamoto katika kilimo at the primary level, mambo ya kutokuwa kupata inputs ambazo ni za bei nafuu, ambayo ina increase cost ya production kwa mkulima, na tunasema hiyo tutachangia kuhakikisha inputs zimeenda chini. Kuna changamoto kwa mambo ya research. Ile institute ilikuwa inafanya research ya sugar cane kupeana quality seedlings, haina pesa, na tumesema kwa ile act imepita kuna levy itakuwa hapo kwa ile import ya sugar ambayo itatumika kufund institutions zile zinahitajika kwa hii sector kama Sugar Research Institute, na pia kusaidia counties kwa mambo ya infrastructure, mambo ya kusaidia wakulima kwa inputs, mambo ya kusaidia wakulima kutengeneza barabara na kadhalika. Pia kuna challenge ya transportation ambayo kuna kuwa na ile inaitwa post harvest loss kubwa up to 5%. Hiyo yote ukitupa 5% of your crop is a disaster. Hiyo tutatazama vile itakuwa organized better, working with the counties to ensure that the transportation to the milling factory is efficient and not wasteful.
Ile changamoto ingine kubwa zaidi ni mambo ya lack of value addition. Kuna products zingine mingi ambazo zinatokana kwa sugarcane, lakini kwa sasa kwa sababu ya policy ya hapo zamani asija kuwa implemented. Kutoa ethanol, kutoa bagas, kutoa karatasi, kutoa stima. Hiyo yote ikipangwa vizuri kama vile ilikuwa imepangwa kwa Mumias, kabla Mumias waitumie vibaya na wizi, kabla ya wizi uingie hapo na uporaji. Hiyo mpango kama huyo ndio tunahitaji sasa kurudisha kwa subsector hii, na tutafika hapo tukiongozwa na baba Raila Amolo Odinga kwa serikali mpya ile inakuja. Hii ingine imepiga hatua kadhaa. Pia tumesema tutahakikisha kwa mwaka huu unakuja, new financial year, tumelipa wakulima pesa yao yote na tumelipa wafanyikazi pesa yao yote. Ndio tuanze upya, wakulima waanze wakiwa na nguvu na pia wafanyikazi waanze wakiwa na nguvu. Tumesema changamoto ile